Irio nade jahera mar penj laktar, ageno ni rio maber. Wan bende wario maber kendo waduoko ni erokamano makende kuom bedo kod odiochieng' machielo wabed kod chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. An iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio ka abumiye thuolo. Obonyisowa ni nyinge ng'a, en laktar mawuod kanye, olonya e thiedho tuoche mage, kaeto ene modhi miwa topic, ene modhi miwa twak mwadwa ni wagoye mbaka odiochieng' ma kawuono. Miyo kamoro amora mantiere makie mana mos matin mondo mi wayude puonj kowuok kuom laktar molony mokalo. Daktari machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. An iluonga ni Dr. Eli Nyaimopot. An wuod game, lakini atiyo Nairobi ka. Apuonje mbalariany mar Nairobi, University of Nairobi. Kami puonje laktache. To atiyo Kenyatta bende. To samoro bende atiyo hospital mag private gi. Kuom puonjruok an daktari ma olony korka yeng'o miluongo ni surgeon. To kawuono ilongo ni laktar ma puonjo lakteche. In wuod game mane daktari? Game wuon mai ilungo ni Northwest Game. Northwest Game? But wapakana gi jalego but ng'iya kanyo. Erokamano ahinya daktari. Amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar, warwaki, ipuonje oganda wa kaka ipuonjo lakteche, wambe ipuonje nyikwara Mugi Ajwang'a. Ahinya nyaka kaka wanyalo bedo kod ngima makare kotenore kod tuoche mag kansa, nikech twak odiochieng' ma kawuono en geng'o kansa. Geng'o kansa. Gi dho ngere iluongo ni cancer prevention. Mana kaka iwinjo no, en laktar molony mokalo, laktar mapuonjo lakteche, twakwa en geng'o kansa. Kwan mar jogo ma odiochieng' kodiochieng', higa ka higa wawinjo ni ogamo tuo mar kansa medo idho, kendo wawuoro to en ang'o matimore. Emomiyo kawuono ne wantiere kod chenro makende mwadwa ni wagoye mbaka kaka wanyalo geng'o tuo mar kansa. Daktari, kapok wadonje geng'o tuo ni, wang'e ne status kaka chal mar tuo mar kansa chal pacho ka. Kaito iketnwa maino matin e gwengewa mag Kaluo. Wach ma kansa no, kansa ng'eny nyalo mako kuonde mang'eny e del. Lakini motelo ma umako ji ahinya en mar korka yo mar nyuol mar joma mine, miluongo ni cervical cancer. Aeto nitie mar thuno miluongo ni breast cancer. Aeto kidok korka chwo to nitie gimiluongo ni prostate cancer, man kar dag lach. Aeto nitie bende mar ich miluongo ni colon cancer, mano miluongo ni large intestine, dhoth chin maduong'. Obendo ng'eny e Kenya ka sani. To kwa dhie gwengewa mag Kaluo chal nade, koso kwan chala ma ochako kod kansa mar dhod nyodo, kansa mar thuno kuom joma mine, prostate kuom joma chuo, kansa mar nyimbich madongo kuom joma chuo. Mano mawacho gi nitie gimiluongo e Kenya kan cancer registry. Gine ma iketo record ma cancer duto manere. To kwano mawacho no en makoro oriwo Kenya te, oriwo piny mangima ka Kenya. Lakini nyalo nuo kantie kuonde moko nitie mang'eny moloyo. Lakini overall malongo go ema chando ji kabisa. Wabedo ga kod twak kata mbaka ni nitiere kuonde moko e Kenya kaka kuom ranyisi kuonde ma itime weche mag pur ma ji tiyo kod fertilizer mang'eny, nitiere kansa mathoro bedo mang'eny kuonde go. Kaito kidok e gwengewa samoro kaka mag Kaluo, nitiere kidieny machielo mar kansa. Kang'eyo kama abendi sesomo mineno ni kon mane ma kansa ni ng'enye, kon mane ma kansa ni ng'enye, kosenena flat ni kama e kako chal. Won kake wacho no en adiera ni kansa, nitie kansa moko mantie gik ma kele. Ma kidok ka dho ngere iluongo ni risk factors. Gik ma ka ibetie to nyalo mi ibed gi thuolo maduong' mar nwang'o kansa. Koro kaka iwacho tiyo gi fertilizer kata tiyo gi yath migoyo ni buya e puodho, nitie moko ma bende side effect margi ginyalo mi kansa kitiyo kode ahinya. Koro sama daktari wuoyo gi jatuo, to nyaka ginon to oa kanye, to tiyo tich mane, mondo eka wanen to gima luongo risk factor nyalo bedo ni en ang'o ma nobetie. Moro kaka in laktar ma bende nitiere kod lony mar arieya, laktar ma bende puonjo lakteche, gi nonro musetimo kachiel kod tich ma isetiyo ni, uneno ni risk factors thoro bedo ang'o, gigo mamiyo kansa kwan ne medore mokalo pachoka to pachoka kende e piny mangima? Nitie gik mayot rango kendo geng'o. Mokwongo en gima waluongo ni kaka idak, lifestyle. To lifestyle ni biro lure gi gik mitiyogo. Kong'o, ndawa,
kata chiemo mitiyogo nitie chiemo ma kitiyogo to medo thuolo mar kansa bedo kuomi. Koro taeto nitie gimiluongo ni exercise, rieyo fuonde. Moko kibeda beda ni kichiewo gokinyi to ineno e kom TV mirango, dwaro ni bende itimo exercise. To nitie bende ka iwinjo ka moro ni dendi to ber kidhi neno daktari chon mondo koro ka en giminyalo fweny to mondo fwenye chon. Nikech wadwa ni mondo mi wapuonjre matut kendo malacha. Daktari nitiere studio kaka uno wadwa ng'iyo mana geng'o kansa kanye kama wakete maino pim kod geng'o tuo mar kansa. Awinjo kaka daktari mulo wach mar lifestyle, kaka wadak, kaka wachiemo. Omulo kacha weche mag rieyo fuoni mag del, ichapni nitiere kaka ijako dendi koso kichiewo tiling'aling'a kod weche makamago. Kopogore kod mano anyuola ni kaka chal, okang'eyo daktari bro pimonwa. Nikech wadwa ni wapuonjre gini matut, daktari ni mondo mi ng'inwa lifestyle, wacha kod lifestyle ka awinjo kimulo kongo, awinjo kimulo ndawa. Pimnwa tudruok mantiere kind kansa, to en kansa mane gi kongo, kansa kod kansa mane gi ndawa, kansa kod kansa mane kod yore mag chiemo, kachiel kod gik makamago. Wachak gi lifestyle. Ndawa to omako kansa mang'eny. Ke nitie sama imadho ndawa no nitie gik chemicals manie iye ma kamoro kodonjo e dendi to dhi interfere gi cells. Ng'en del dhano ochakre gimo matin miluongo ni cell to kure kodongo be del maduong'. To cell go nitie kaka nochwegi ma gin gi program margi. Koro gima nie ndawa ni kodonjo to samoro loko program no, nonga koro control onge, koro odongo lokre kansa. Kech wuon gimiluongo ni kansa en gimoro dongo e dendi ma koro control ma kawaida man ge dendi cha koro onge. Makoro sana kimadho ndawa to kansa mar ovoi, lungs, nyalo maki ahinya, lakini kamoro amora entie. Kata mana kansa, ka in daktari nyaka ipenj to imadho ndawa tisemadhe higni adi timadhe marom nadi. Kongo bende nitie kaka o interfere kuonde mang'eny, lakini sana kongo to koro kar ich kama koro ting'o liver, chuny, to go ich, to samoro kata dhok chien matindo miluongo ni small intestine. Wang'e ni yore mag chiemo, nikech wacho ni kaka ndawa gi kongo, ndawa wacho ni odwa mule chiegni te, chiegni kansa te otenore kod ndawa, kotenore kod chemicals mantiere ndawa. Wang'e ni weche mag chiemo ma wachamo tinde. Chiemo to kirango kata chon kaka kaluku ma ae. Chiemo ma ni pidho naturally, ma ok omedie gik mang'eny. Mano ne miyo ji dak ngima maber. Sani gima koro thago wan chiemo mwachamo, ng'eny gima ka koro olos gi e factory, samo gimiluongo ni refined food. Wadwa ni wacham mogo moreg mayom maneno marachar ahinya cha. Wadwa ni wacham sausage, wadwa ni wacham bacon. Magi tingen ka gikadhe factory. To process magi kadhe go chemicals moko bende mede iye kanyo. Koro gima duong' en onyalo puonjo ji ni chiemo mineno mipidhe e dala ni migole e puodho no mogo midhi rege e pungcha. Mano maber moloyo gik moko duto. To kachaka mede bende sani koro be osefweny bende sukari bende kalure kaka itiyo kode bende samoro nyalo medo mamalo manwago kansa. Refined foods, chiemo mokale factory. Awinjo kichiwo ranyisi mopogore kaka sausage, bacon, gweno matinde luorore ni. Iwachango kendo mogo moko moro marachar ahinya mogo moreg mayom marachar. Iwacho ni kaber to wadoge manirego chon cha. Manidhi e pong tirego cha. In fact ka dho ngere iluongo ni high fiber diet. Tichaki mede a lot ma kienyeji ma samoro tinde ji ochayogi. Mago bende ber ahinya gi denti. Moro iler ne oganda wa nikech wadwa gani wapuonjore matut ahinya chenro mar penj laktar kama ni seche ma ichamo chiemo mantiere kod high fiber, iwacho kacha ni mogo moreg nyadala, en bando manidhi ikomo, mipidho, mitere pung. En gang'o mamoro moktere factory ma rachar mayom ahinya cha onge godo. To machielo ni high fiber ni en gang'o madhi konyo dendi, to dhi konyo dendi nang'o kipimo kod machielo cha. Kod alodewa mago suga, dek, kod susa kod weche makamago. Chiemo mopidhi e dala minge kaka ipidho. Wawach no kikete chemicals kata fertilizer mang'eny. Uwuok koler en natural. To gima luongo ni high fiber ni kata midhi rego cha
mineno ka yom machal mitni idhi golo poko ne cha o attracti uneno ni maber chunyo cha to gimigolo no ema konyo kata dendi movement kech neno fiber mwawacho no ema konyo kata dhi oko regular pile wok ben matek to akoro idokie moko gi to apart from the chemicals process mar rege mondo wuog no bende koro bedo ma ok ber ahinya. Ageno ni winjo daktari maler mokalo diere moro mantiere kod daktari moro e studio kano wacho kacha ni mineno ka mite dhogi no ni mineno ka mili kendo moro wangi no thothne ok ober gi del to mineno kok mite dhogi kaka kuon bel alot kod weche makamago ok mite dhogi to ber gi dendi mokalo omiyo dichieng makawuono ka ngichamo chiemo mago dhiambo ing'eya ne ni tichamo chiemo ma mili mamit ne dhogi to ber ne wangi kosichamo chiemo ma ok ber ne dhogi ahinya ino wuone mibotimo yiero no wadwani wang'e ne early diagnosis kata kaka inyalo fweny kansa ni ediere kansa gi ediere kata ndalo machon matin mano to obro wache kijumla nikech kansa to ng'eny to kaka gibiro pogro kamano to koro mwawacho no ng'eny ahinya ni kaka mar dhod nyodo mar joma mine ni gima timre ni samoro nyalo no ka ichako nwang'o rem moro kata kidhi olo pi tidak ka ok idhi penjo samoro bineno ka remo wuok ma ok olure gi dhi dwe kinene saminene mokwongo no ber kidhi penjo daktari en tang'o matimre mondo onene to kochopo higni moko bende dwarre ni koro idhi ma daktari rangi gimiluongo ni screening to kaka mar dhod nyodo no to nitie screening mosetim ndalo mang'eny ma nyalo fwenye chon kabisa tinyalo thiedhe to sani bende nitie chanjo moro iluongo ni HPV vaccine mimiyo nyithindo matindo bende samoro konyo geng'o gigo so gima duong' en mondo irang dendi ine ka nitie gimoro ma ok timre ga pile ma pon timre ni mondo kik ibudh ahinya kapok idhi neno daktari to kama inyalo miye chanjo kata kama inyalo miye screening mondo timne to mar prostate ma mako chuo ahinya ni to en to mar sana en kuom jodongo kachakre higni 45 kadhi mbele sana sana gima timre ni nyalo ka olo pi mari koro lokre koro kiole kawaida chaineno ka samoro ideko ka ok idhi samoro ok idhi to bende chuno ni chukri mang'eny ka mondo wuogi samoro bino ka onding'i rami samoro bende neno remo kantie imiolo losruok matino mago gik ma kineno to ber ka idhi neno daktari to kata ma prostate ni bende nitie kisechopo 45 years kadhi mbele 45 kadhi mbele to nitie test minyalo tim migolo remo kuwe pimo to koro daktari nyalo wacho na aneno ka gima kama oidho malo e rembi ni koro dwarore mondo wanoni ane matut moloka ndone kain to machielo mabenda na sakari ko ng'eny en mar ni mbech madongo miluongo colon cancer to mae to sani omedre nikech gima kochakre no ka samoro no kai samoro kuoti nan comfortable kata kichiemo tichalo ngamo yieng piyo chalo gima en gas to samoro bende ng'eny na kidhi thieth ka daktari okono ni maber to ng'eny ji no ithiedho amoeba kata ithiedho H pylori kata ithiedho ang'o to uchunguzi to oktimni omiyo dalili okineno kidhi daktari mae to ber kiwacho to daktari inyalo pima mohingo ka mondo ane ka gima kama ok nitie yena wamake kanyo daktari wakawiye yuyo mana matin kati waduogo to kama wantiere godo no mwabro chako godo kikidhi mabor nyakwara mogia Joan kikisudi kidenyi mar ariyo wadwadojo matut kod twak ma wantiere godo gi laksechegi. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270, down from 290.
2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 litre of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, home of discount. Jomani nyakwara mugejo wange chenro maro wala gi mwandu wamenyo helimiti moko joma mine kaunti ma Kisumu kod mano ma Migori. Ohala ni once ni omeno yudore Sorika ene madang wawach ni ene main activity mitimo ka nikech en be momiyo dukni makagi dhi mbele. Pidho gweno ber. Gimomiyo ohala maber input kikido gi output tiyudo ka pod pricing itimo kendi kaluwore gi market. Input en mana chiembe to gi yath gi stima gi pi. Koro stima to an go dala ka, pi be an go dala ka, yath tang'iewo. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kapak selector. Idwa gori. Adwa timo ni manda mano maduonge kibongeni ama. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duomba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne police. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo pimo kod geng'o kidienje mopogore opogore mag kansa. Daktari marwa opimonwa ni kansa mang'eny kuom joma mine en mano mar dhod nyodo kaachiel kod mano mar thuno. Kuom joma chuo en mar prostate kaachiel kod mano mar ombich madongo kansa mar colon. Kopogore kod mano owachonwa kata be ni gin kidienje mang'eny mopogore to luwore kod kaka in owuon samoro in kod thuolo mamalo mar yudo kidienje mag kansa kaka yore mag tiyo kod ndawa, yore mag tiyo kod kong'o. Idak nang'o, ichiemo nang'o, kopogore kod mago anyuolani bende chal nade, nikech daktari unyisowa ga nitiere moko ma bende nitiere anyuola moko ma samoro ng'eny ma ka dau moro nitiere godo in bende mori nyalo bedo kode. Ne wantiere kidieny ma koro ng'ato nyalo ng'iyo dende to kofwenyo gimoro to nyalo chich ni nyaka bede nitiere gimoro marach. Kanye mwadhi godo nyime, kanye mane wachako kapok wadhi e yueyo. Wacho maber nitie anyuola moko ma nitie kansa iluongo ni gi dho ngere iluongo ni genetic predisposition. To sama koro jatuo biro ma waparo ni an gi kansa to penj achiel ma wapenjo to e anyuola ni nitie ng'ata ng'ata ma seneno kobedo gi shida no. To ka nwang'o joma anyuola bela no nitie to koro mano e joma koro itere screening chakre chon mondo koro wageng' kik obed na kansa dongo ka ok wamako piyo. To gima duong' en fwenyo kansa chon miyo onyalo thiedhre. Nikech kansa, thieth mitimo go kansa either inyalo timne yeng'o kata ichiwone yath miluongo ni chemotherapy kata ithiedhe gi gimiluongo ni radiotherapy machalo kaka X-ray. To koyude chon to thieth bende response bende ber moloyo koyude kod moleo. Awinjo kisi wacho gimoro mang'eny daktari. Awinjo kisi wacho screening. Screening ni en ang'o? Screening ni en nonro minono go dend dhano mondo nen to kansa nitie koso onge. To screening itimo gi yore mang'eny. Nitie screening mitimo e kamilo laboratory, inyalo time gi remo, kata inyalo time gi oko, kata inyalo time gi oko matin. To nitie kaka ikawe to nitie gik mipimo.
maka koro ng'ama nie laboratory no neno gik ma kamantie del to koro ginyalo wacho wadhi watim ni ane nonro ma mbele mondo wane kwabed kamae. Aeto nitie mag picha moloyo kaka kansa mar thuno, nitie picha nitie picha kidienje mang'eny timilo mammograph bila mwanene kona malo kachacha to nitie moko luone MRI be nyalo tim to samina no to nitie nyalo go kata picha kata kuonde mamoko mondo nen kata ka nitie to pok owuok kama nochakre no modhi kama chielo nikech samo be kansa chakre kamoro achiel to kako medo dongo to okere dendi odhi kuonde mamoko. Koro screening no en gima duong' kabisa monego wapuonjre nyaka mondo wanonre kiwinjo gimoro ma ok kawaida e dendi to ber kidhi neno daktari. To yore to opogre kaka range luwore gi kansa ma ji paro ni in go. Kaka wachno onyalo bedo laboratory gik ma pimo ni nyalo pimgo kata onyalo bedo picha. Kaka mage ma inyalo timne screening Kenya ka ato ainya itimo screening go kuonde mage siptal mora ma ng'ato nyalo dhi inyalo timne screening koso ntiere siptende ma kidhiye temi inyalo timne screening. Ahinya sirikal ma Kenya kaluwore ka ministry mar health nitie gima giketo miluongo ni guidelines chenro kaka onego tim screening. Bende kidhi gin buge mantie ma daktache nego to bende gin available kata kidhi e website gi. Koro giketo kansa ka kansa kaka inyalo time lakini gima giketo mbele kabisa gin manenda kwano ka. Kansa mar dhood nyuol, kansa mar colon no, kansa mar prostate nikech en mong'eny. To koro nitie pim magindiko ma kidhi tinyalo timni to kaka gikete no nitie osiptande kata mag sirikal madongo. Idhi osiptande machakre manie county wacho level 5 gi nyaka koro ibire level 6 man Kenyatta kata Jaramogi inyalo timo. Gima samoro thege osiptande mag sirikal ni samoro gik mipimo go samoro urumo to samoro pok okel. To kichaki kidok korka private kwa into osiptande kaka Aga Khan kaka MP Shah kaka Avenue ginto kendo supplies magigo nitie mang'eny nyalo ka screening no nitie. Koro gima pogre nengo kidhie mar sirikal to nengo samoro ni piny moingo kidhie mar private. Moro kapok wadonje nengo daktari inyalo pimonwa to bende wakawo ga wach mar early screening ni mayot. Bende oganda wuotha ni ng'ato dhi e osiptal ni anto pima uru kansa kod weche makamago. Sani koro wachako kawe to pok wakawe kaka onego bed ni kawe kaka dwarore. To aparo ni wan bende kaka joma tiyo nonro mar ngima kaka health koni wan bende kamoro pok wapuonjo ji. Ng'en gini iluongo ni puonjo oganda kiwacho negi mondo koro ging'e. Koro nitie jomoko ma ok ong'eyo gima kama nitie thuolo ma kama nitie. So aneno ni kwaendelea puonjogi kama achiel kuom gima watimo ni ber. Koro ji biro ng'eyo. Kino ka gimoro nitie ma itango to ber mondo idhi ne daktari ka thieth mondo pimi wachi no onge kata nitie mondo koro thiedhe kapok odhi mabor. Na winjo kidwa ngeko kamoro kar nengo ka ato kidonjo matut e weche mag nengo. Ok inyal pimona mana matin kata ko kidonjo i matut mokalo. Ni seche ma ng'ato dwani mondo mi otimne screening kodhi e osiptal mar piny owacho kaka government facilities. Thothne okumba mag thieth nyalo kawo magi koso nyalo rito magi to kidhi e private thothne nengo chal nade mondo mi oganda ong'e ni nyalo kunori mondo mi dhi timni nonro seche machon. Opogre kabisa. Ng'en lure nyalo paro ni ndawacho ni screening no nitie gik mitime e laboratory remo kata oko maduong' kata matin to nitie mar picha. Nengo biro pogre kalure gi test midhi timni no. To nitie test moko bende pod ok timre Kenya ka pod chuno mondo tere pinje maoko eka koro duoko biro. Mano ma very specialized. Koro mano biro affect nengo. Lakini nitie moko ma ka idhi e public e hospital mag sirikal to kata social health SHA gushi nyalo chulo ni.
Kaka magi tek ahinya mondo wach nengo en kama pogre lore kansa medhi timni kod kidieny mar test midhi timni. Daktari kipimno ni iwenjo ni iwacho ni moko ntiere mitere pinje ma ok tim Kenya ka. To ntiere moko minyalo tim Kenya ka kaka mag thuno, mag dhod nyodo, mag prostate, mag chuny, mage ma ok tim Kenya ka. Screening bende ntie kidieny ma levels magintie. Ntie miluongo ni basic man wachon chal gini ntie ka. Aeto ntie moko mamalo makoro confirm to ka en kamae to en cancer bila mane. Koro ma basic gi to Kenya lo timie. For example, kaka ma dhod nyodo nikech ong'eny. Ntie police ma clear, ntie nyaka mar vaccination. To ntie joma bende puonj motiegre matie laboratory na tijno. Idhi screening regular to man to ginyalo timo kama gitim diagnosis. Lakini samoro ka koridwa mi yath miluongo ni chemotherapy, koridwa ng'ento tuo ma in godo ni obro respond nade kuom thiethni. To nitie gik moko mamalo ma chemicals ma samoro chuno nyaka tir oko mondo tim, mano koro kendo nengo dhi malo matin. To piche mitimo ka koro mar prostate ma chuoni, mano to basic one en pimo ma daktari pimi, to kawo remo, to remo no osiptande mang'eny Kenya ka nyalo pimo mano. Nitie mang'eny. Nawinjo ka imulo chanjo mar HPV vaccine ma iwacho kacha ni thothne inyalo ti kode mondo mi ogeng' kidieny mar kansa mar dhod nyodo ma bende wawacho ni wach mar HPV vaccine ni wasewache mang'eny mokalo, to kang'eyo ni uptake chal nade daktari? Sani serikal tiyo matek kokadho kuom wizara mar afya mondo gi-educate ji e schools. Nikech vaccination dwa ni me nyithindo mapod ni primary school. Koro skunde mang'eny senwang'o information ni. To jonyuol ema samoro ok wachopo kuomgi maber. Lakini anyalo wacho ni pogruok nitie joma nie town to ng'eny gi ong'eyo wechegi. Lakini joma dala kocha mashinani samoro wechegi pok ochopo negi. Koro ber kwa medo puonjogi. To gimachielo ma bende samoro kelo tabu kuom uptake en gimiluongo ni religious beliefs and cultural beliefs. Ringen samoro atimo puonjni to wanyalo golo moko kuom beliefs kuma miyo ng'ato kik dhi mondo timne test. Emo mi wantiere kod chenro mar penj laktar mondo mi ote mora mora ma onego beni chopo ni kamora mora ma intiere beni intiere boma beni intiere mashinani weche mag vaccine chanjo kapo nono ni iwacho ni school ma kama imiyo ji chanjo akikwa bed tama ma wan gimora mora wapingo gimora mora watamore to gigi ema ang'no konyinwa nyithindo e ndalo mabiro. HPV vaccine onego beni miyo nyithindo marom nade kata kochopo kanye to konego beni koro inyalo miye ng'ato to en effective marom nade kata wantiere kod adiera ni ka nyathi oyude kata komiye ng'ato e seche mowinjore to dhi geng'o kansa ni to gi kwanda ta malo marom nade? HPV en gima osetimne nonro miluongo ni research matut ma ji osendiko buge, ji osendiko ang'o. Wuon onego miye nyithindo mapod gin teenagers up to higni 15 kanyo. Komiye to actually prevention mare is and ohingo atamalo 80 more than 80%. Kaka wacho ne nono mosetim information tie evidence tie no actually okonyo prevention. Ma kikwatamre ni kik nyithindo kaw chanjo ni. Kikwatamre. Yeno wamake kanyonya kwa Ramugia Juang bang thuolo machuok mokalo kwa seyudo weche manyien e machuok to waduogo ka bende wadhi yawo ni line mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo ipenj Dr. Eli entiere studio kawuono wagomba kamano kuom weche mag pimo kaachiel kod geng'o tuoche mag kansa. Kik idhi mabor, kik isudi. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jumani e rogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Zinanisumbua kuta, nidef mama. Chakre talanta, tedo, nyaka miel kod thumbe mamit. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Loverman, you ain't no better. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Kupata huu wimbo, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 575 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matakwa ambayo wanataka ifanyike Kenya. Yuaruoko kwako tugo mar drama mar Butere Girls, tugo manyomi omaki jandiko mare Cleophas Malala, kajo puonjrego bende okuno nyiso tukgi. Ang'o hie manie Echoes of War? Tunawaomba muachie walimu wafanye kazi yao. Tuwache kutumia watoto wetu kufanya siasa. Mpaka imefika wakati ambapo mtu mwenye kabisa tunajua ako mrengo fulani ya kisiasa, yeye ndio mwalimu mkuu ya mambo ya kuendeleza siasa kupitia wanafunzi. Serikali ogolo siem ne jo siasa ni othegre gi tiyo gi jopuonjre marach bang' tungni ma obedo wi tuk drama mar Butere Girls. To his wife and the family, poleni sana, we will stand with you and I'm sure you'll also stand with us. I will talk about George nikiwa home Ndori because sani machache. Lamo tim ne ringre mane en jarit Raila Odinga Jojo Duor motelo ne ik mare Chiengeso. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kik wil ni wasaya online penjo duto tema inyalo bedo godo. Go simu mondo mi penj Dr. Eli wantiere kode studio ka oikore mar konyowa kendo puonjowa mondo moyud kaka wanyalo pimo chon kendo geng'o tuoche kaka mag kansa. Kik wil bende ni Ramogi Radio koma kore kod Ramogi TV kod Kenya Medical Association bro bedo kod free medical camp chieng' ngeso tarik 12 dwe mar Ang'wen hik 2025 Sawagongo High School. Omiyo ka ponono ni nitiere area mar Siaya game Siaya County to chop Sawagongo High School bwabo bedo kod free medical camp mondo mi yud pim kachiel kod screening kaina makoro wawacho kod daktari ka daktari ka ne pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha weche mag screening, wang'iyo kacha ma inyalo tim pachoka kod ma inyalo tim e pinje maoko. Nengo bende wayudo ni thoro pogore to ni wachonwa kacha ni ng'ato kik luor kichich gi gimoro te matek mondo mi ine laktar mondo mi iyud thieth mowinjore e seche mowinjore. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo early signs mag kansa? Nipimonwa kacha ni ka gimoro timi ten dinwoya mano nyalo bedo early sign kopogore kod mano. Yes. Penjono ok kanyal duoke yo ma exact nikech ng'en lure gi kansa mane ma thagi. Achiwo mfano ka en mar dhood nyodo nyano ka bleeding moro ntiere moro wuok ma ok kawaida moro kidhi olo pi tino ka kiwinjo rem to kaka koro ma prostate bende samoro no ka olo pi bedo matek samoro bende no remo matin to mar colon samoro no kidhi oko tino ka remo ntie samoro be temo dhi oko tiwinjo ka gimon idwa dhi to kidhi to kuwuogi to samoro bende winjo ka iyi kut matin to gima duong' en kineno gimoro ma ok kawaida e dendi to ber kidhi mondo rangi nikech kata thuno iwacho ni
joma mine nigi thuolo mar gima iluongo ni self examination kendo ni mulo tipimri kendi kiwinjo ka nitie gimoro mokuot mapok inenoga itang' iwache to ma en ang'o idhi rangi daktari to daktari be mule mondo wapim wane nikech gima duong' en kansa koyud chon to ng'enyne inyalo thiedh kendo response mare ber sama ithiedhe. To mano ko nyiso daktari ni ka ineno ranyisi moko kuom ranyisi kiolo pi to ineno remo to mano ko nyiso ni koro mano en kansa. Be mano ko nyiso onyalo bedo ranyisi mar tuo machielo. Koro gima duong' en dhi e osiptal. Nikech ranyisi mineno kawachogi nyalo bedo tuoche mamoko bende. To ing'en ka ok idhi bopimi kama nitie ng'ama olony gi wach pimono. To ok ne koro ibet ka ok in gadiera. Koro sama upimi bowach ni ok en ma en moro ni tinyalo to thiedh kata moro no ka ok en kansa. Inyalo yudwa bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236600. Inyalo yudwa kokalo yor simu. Namba mar simu bende nitiere screen mari. Penj laktar nikech penjo eng'eyo. Daktari ni wachako kacha kwa ng'iyo gigo manyalo kelo kidienje mopogore opogore mag kansa. Ni mulonwa kacha weche mag lifestyle, imulonwa kacha weche mag exercise, imulonwa kacha weche mag chiemo, imulonwa kacha weche mag anyuola kachiel kod paro nitieko gite. Atieko gite. Koro kapono ni wadwa ng'iyo kaka wageng'o. Koro weche gi ema watimo nang'o? Number one, ochakre kodi. Inowuon. Wacho, to chakre kodi nikech lifestyle. Lifestyle ni. Kaka ibro dak ing'eni ni makoro ibro pango. Idwa ni ichiem nadi, idwa ni tim exercise, koso idwa ni kichiew tibet abet irango TV nyaka odhiambo, idwa ni chiem maber, koso ok idwa ni chiem maber. Kineno gimoro kan kuomi tidwa ni mondo idhi ne daktari, koso idwa ni mondo irit mondi nyaka obed molewo. Koro gima duong' neno chako kuomi, lifestyle ema duong'. Ng'en mwawacho gi to koro mano wanyalo luongo ni kidieny mar ariyo, second level. Nikech koro iseneno ni tang' e odi ka, koro idhi in ng'ama chielo to wacho na rangna gini wachna to nyalo bedo nena. To ma ringo kuom family mwaluongo ni genetic gi, mago to kawa nwang'o ng'at achiel to wapenjo wanono ni chal nitie mano to nitie kaka wanyalo kawo wedene bende koro ibiro timo gi screening. Maka bende yudre chon. Ke joma nigi genetic to samoro kansa no biro chon kapod gin joma tindo. Ng'eny kansa biro kantie, kansa nitie tieng' tieng'. Ni kansa ma nyithindo matindo. Daktari nyalo maka kanyo dakika achiel akawie simbe Evans. Sawa. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Oimore. Oimore ahinya machiegni e penj laktar. Opo ni neno ka wa e private part mar ng'ama dichuo. Iwinja? Owinji maler. Opo ni neno ka wat moa otuyo area mare private, especially area mare testis, wat opong'o mang'eny. Mano do bed ni nyalo kelo kansa kose en gima kawaida, wat ma kawaida to kose wat go gino ka ok onyal kelo kansa. Kamano. Wach mar puch kata wats emopenjo. Gima duong' na number one onge puch ma kawaida, onge wats ma kawaida. Number ariyo iwacho ni private parts tiende ne kar duong' mar ng'ama dichuo. To ne private parts oriwo kuonde mang'eny. Koro kinyiso ane en private part makanye. Lakini gima duong' kineno puch ka odongo to ber kidhi osiptal mondo jathieth orangi. Kech puch go be samoro nyalo gol tipimo. Ipimo e laboratory mondo koro nyisi ni ok en kansa. Ta tinyisi ni kaka onego thiedhe. Kech puch be kodongo to nitie kaka inyalo thiedhe. Kaito bende kaka wacho ni samoro gidongo mang'eny. Dongo gi mang'eny no ber ka ng'ato chopo e osiptal mapiyo piyo. Kech mano kaka wacho wacha ni en ranyisi ni nyaka bed nitiere gimoro madhi nyime. Ok ochuno nyaka bed kansa to nitiere gimoro madhi nyime. Pod wayaw line, SMS bende wayaw. Ka nitiere kod penjo to penjo ber ka daktari biro duoko. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Kasi buche. Machiegni wawinji? Anya penjo laktar ni ya. Ka ng'ato dhi oko matin, to ogolo oko matin ma kidam. Kore timo nang'o? Ng'atni onyalo bedo ja higni adi? En ja 35.
En ja 35. Kopogore kod mano, daktari samoro nitiere kod penjo. Daktari dibed kod penjo? Iwacho ne en ja 35 to kodhi to neno ka Oloko matin kidam. Yadhi matin to chalo gima ochuokore to wuok matin. To mbele kanyo osega bede gi tuoche ma bila miluongo ni sexual transmitted disease mabiro ka tuoche mag nyaye. Pok obedo godo. Pok obedo godo. Kata accident moro ma ohinyo area no osebedego. Podi? Apenjo kamano nikech ng'ama 35 ka gima kamano timre to lach mawuok matin kamano nyalo bedo ni gima nie del kanyo no prostate samoro bedo maduong', lakini mano sana otimre kuom ji kachakre higni 45 kadhi mbele. To gimachielo manyalo kele kata nitie gimoro manomako ler magolo lach miluongo no urethra. Ka nitie gima nomako kanyo to samoro bedo makoro obedo matin. Nyalo ka pipe mar pi makoro kore obedo matin. Koro pi ka kadho kanyo to nyaka kadh gi pressure mang'eny. Koro ber ka odhi mondo opime, inyalo pimo no lachne mondo ne kata ka nitie infection moro amora, aeto nitie gik moko inyalo so ei ler magolo lachno mondo ne ka nitie pogruok moro kanyo. Moro ka ang' wanyalo yudo thuolo de wanyalo yudo picha mar system mar ng'ama dichuo ka wanyalo yudo kaka lach kalo urethra kaka iwacho no to ibro pimonwa kanyo maber to kapodi yena mondo mi akaw simp Shem penj laktar. Halo? Halo? Machiegni? Iwuoyo gi Shem otho? Machiegni Shem? Awacho niya. Ruth awagombo nokonywa nikech weche pimo mar kansa. En gima kawuono obedo very much expensive ne jok mok nyal. Kendo yudo ka jok moko onego bed e tho piyo nikech gionge thuolo kaka ginyalo yudo pimruok mar kansa gi thiethne manono. Ka sirikal nyalo yie mondo mi okaw thieth mar kansa obed nono kata yedhe mag kansa bende joyudo osiptende nyaka mag sirikal gi nyalo konyo kabisa. To penjo maduong' man godo daktar en niya, nitiere yath mitiyo godo iluongo ni Probadex. What is the role of that yath mar Probadex e tuo kansa? Nikech asewinjo ka ji mathoth poyo yath mar Probadex. Yes. Erokamano ahinya Shem. Erokamano kuom penjono. Abro duoko diriyo. Abro chako Probadex ni. Probadex ni itiyo kode ni ging'iewe e duka koso ne ondik ni gi e osiptal. Shem osedhi daktari. Probadex no gima duong' kiparo ni in gi kansa to ber kidhi indiko ni yath e osiptal. Kik inyiew yath kendi. Kik inyiew yath kendi ka kik ng'ato mi yath e stage kata e chiro ibro konyi. Mar ariyo iwacho ni pim mar kansa joma nyalo gi tin samoro ok nyal chopi. Mano bende ok en adiera nikech paro kanda wacho cha sirikal kokalo kuom Ministry of Health to gi departments moko bende nitie programs ma giketo mar screening mar nono wach kansa no. To lure gi level midhiye osiptal kaka ma miluongo level 5 manie county go. Kidhiye to nitie gima ginyalo timoni. To kotamogi to nitie kaka ginyalo ori miluongo ni referral e osiptal machielo. To bang' mano bende da her hemojin mondo gidonj gichul pesa mar SHA. Kata pod en weche matindo kama to nitie ka SHA konyo moloyo kidhi osiptal mar sirikal. To nyalo samoro konyi gi yore mag pimgo. Daktari awinjo kimulo kar weche mag ng'ato nyiewo yath kende. Kachiel kod madho yedhe mag mbugru kachiel kod samoro ng'ato ouso yath e chiro kata e stage. Rach tiyoga kod yedhe gi en ang'o kata kopogore kod thiedho kansa kende. Tiatia kod yedhe gi generally daktari. Namba achiel en ng'ama uso ni yath ni kamoro ok en ng'ama otiegre. En oloko ohala. En oloko ohala. Oloko ohala bende ok ong'eyo kata ni yath ni ang'o manie iye kata ang'o mathiedhe. Upogre kibiro osiptal kipimo na ba pimi mang'en magi ma en go. To koro andiko ni yath kaluwore gi tiegruok ma an godo kaka daktari. To yath mandiko ni bende ang'eyo ni en yath molos e yo mochanre
ma bende inyalo somo yien kimuonye to nitie kaka onyalo bedo gi side effects kata kaka onyalo konyi. Ming'iewo e chiro cha kata ming'iewo mar mbugni ok ing'eyo ni biro bedo gi side effect ma. So samoro kitiyo kode to nitie gima odhi timo e dendi kanyo ma be koro miyo koro bedo complications moloyo kaka adibetgo. Erokamano ahinya. Ageno ni koro mano wamako wach mar kawo yath machielo kata kuom ng'at machielo. Kiparo ni yadhni notiyo ne ng'ane, an bende onyalo tiyo na. Emily, penj laktar? Machiegni? Emily, machiegni penj laktar? Ma iwuoyo gi Emily, awacho ni ya. Nitie shida moro maneno kae. Awinjo ka gwonyora. Then ka piny alit to ka adhi e sota awinjo rem. Hello? Wawinji Emily? Koro ok ang'e ni mano shida mane. In kanye Emily? An Migori. To bisedhi e siptal moro amora? Asedhi. Ne giwacho ni nang'o mami? Ne ging'isa ni mano chalo ni en infection moro kata mach okelo. Kata kiriwori gi ng'ama dichuo ma nigi infection. Ne gimiyi yath? Ne gisemiyaga yath but nolal tachako awinje machiegni. Daktari iwinjo kako pime no, nomiye yath to duogo. Tiende ni en gima otem thiedhi to duogo. To kai kuma bende ne wawacho ni kineno ka gimoro ithiedho kata ka gimoro mi chich to ber kimanyo second kata third opinion. Tano penjo Migori no nidhi hospital mar serikal koso nidhi mar private? Emily osedhi daktari. Osedhi? So da wang'e man ka kidhi hospital nitie hospital tieng' di ng'eny. So Kenya ka nitie gimoro matimre samoro jomoro koyawo gima giluongo ni clinic. Samoro gin kata gionge tiegruok. Koro kata kidhi e pim kamoro amora midhiye nyaka ibendi ing'eni ni confirm to ng'ama dhi ire ni ng'ama osetiegre. To tiegruok ing'e nitie kiwango mang'eny. Nitie wachako kuom jomilo ni clinical officers, to wabiro kuom medical officers. Giduto nitie kaka puonji gima nyalo thietho. To kuom medical officers gima nitie joma koro iluongo ni specialist kaka koro an ng'ama koro atiegra kuom yeng'o. Koro ber kata kidhi kuonde midhiego to yakikisha ni dhi. Daktari inyalo yiena kawie simb Winnie kapok watieko chenro. Erokamano. Winnie, halo, penj laktar? Halo, machiegni Winnie? Apenjo laktar niya. Halo? Wawinji? Apenjo laktar niya. Wawinji dhi nyime? Asebedo gi shida moro. An gi higa 51. In gi? To asebedo gi shida mar adhi malo seche madilo kata dweche 2 kata dweche 3 kendo achako aneno. Alafu sechego endo to onding'a rama to pinya bende rama. Koro kanyo chopo ni kinene onding'a rama tetete nyaka denda tetete. Koro kanyo adhi hospital. To wachna ni nyalo bedo H. pylori mondo pima. To koro tama ni to H. pylori ni en omako ga ji nang'o kata obedo nang'o. Koro adwa ni mondo ang'e tiend wachno endo nikech asebedo ka shuko ni seche moko samoro an gi kansa mar mfuko to ok ang'eyo. Koro kata samoro chakore nikech kata sani mawuoyo kodi ni ok awinj maber. Emomiyo awacho nago simu mondo apenjane mondo daktari odwoka ni gino obiro nang'o. En mar onding' maremo wich bari ang'o timre kuomi dendi jony te onyalo kele. To wach mar malo masiko kadhi malo seche moko kadhi kendo achako aginene ni en ang'o. Iwacho ni jahigni 51? Mana kamano. Iwacho ni jahigni 51 jahiga 51. Akwayo daktari kiyiena gi ng'uono mathoth ni mondo mi wagol twagni e studio ka watere oko kocha nikech aneno ka sa osemaya wang'a kendo jogo madwa kelonwa weche manyien oseikore mar miwa weche manyien to Emily ok wadwoko oganda wa mathoth ok wadwoko moro inyalo yudi kanye kata inyalo tudruok kodi nang'o mondo mi wadhi nyime kod twagni nikech puonjo oganda osiko. Kaka ndawacho kwachako chanta puonje mbalariany mar Nairobi kami tiege daktache. To ayudra Nairobi ka
nyalo chiwo kata email address ma samoro ji nyalo penjo go penjo. Kichang'en mae wanyalo wacho nyaka kiny penjo mang'eny ma ji man mondo duokni. Lakini mar Emily no to kaka winje no dware mondo odhi osiptal malongo nikech H. pylori miwacho no mano chal no dhi kuom ng'ato moko tiegre maber. Nikech wacho no nding'e rame to dhi malo mang'eny mano chalo no nyalo bedo gi tuo mar dhod nyodo kaka ndawacho cha. Koro nego timne uchunguzi maber. Kaito bende kaka wacho ni samoro neno malo to lal ochopo higni 51 moro inyalo nono ing'e ni gin weche mag wuok e ria weche mag menopause koso. Daktari, namba ni ka iyienwa? Namba na mayudra en 0722 714 668. Inyalo nuoyo? 0722 714 668. Erokamano nya Dr. Eli Nyaim Opot. Adoko erokamano makende ang'eni dich tido thuli bire penj laktar. Ageno ni mobiro diecheng machielo kendo wagombaka wapunjo ganda. Kisola tabiro. Erokamano ahinya. Daktari oyie ni kasole to bobiro abro sole mano wanyalo bedo godo gadier. Papecho Okoth mano producer wa bende owinjo kachiel kod director na Alex bende owinjo wachno maber. Ne oganda waduto temo chano chenro ni mukete kare ka wawuok e studio ka nyaka kuonde mopogore waduoko nu erokamano makende. Ne inja hera mar chenro ni wanyalo geng'o to ochakore kodi kokidhi ir laktar ni aneno ma pimna non na ni onyalo bedo ang'o. Nyaka kendo odiechieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.